to bende kik urit ni koro na bala biro muko ai uru wach mar muko dara uru kendo anya miwo example kane wadaro ji but kanu kumone wacho cha kane di maendeleo jogo kane osegolo stall gi gigola gola kendgi moedo ka ji adek kana ariyo manodong' koro onge haraka usa buge ter nyithindo skul lakini kik iloke comfort zone ma koro in budho kanto jowadu to osedari in pod inena kanyo emomiyo wachiwo ma 30th no pod wabo negotiate with officials kapod ok un ready to waboro extend to kiubeda beda kan koro waboro extend nikech koro kidwa dhi loso kari dar mondo dhi mondo chiro bed vibrant gibiro winjo maber malich nikech chiro kanitie kama ji biro ka visit chiro kata mana dwe achiel nus milion mano chiro maduong' kabisa kaka Owino Market Kampala emotemo loso ka wadhi adhiya to bende onge ni mbi kiang'ono wan wadhi adhiya taratibu mos wan wadwaro mana ni ji obed kama organize kama ler kama giuse maber kuma jopiny to ng'eyo ka ng'ato wa Kisii to ng'e ni tero rabonda Uru Business Market ka ng'ato wa Kitale to dwa chopo godumbe Kibuye ka ng'ato wa Kampala giuso gilewni to dhi Uru Business Market odhi kamoro achiel chiro ma organize Uru Business is chiro man gi the best parking ma Cab Road gi kila kitu ne kaka sani Jubilee chal kata kama ipake mtoki dhoge kacha onge wase yware gi jaero muwuok ogiwinji gi block nyaka